En ni piny Kenya osebedo kod midhiero mag koth kod oula kendo oganda mathoth osewito ngimagi kaachiel kod bende lal mar mwandu ma koni kod kocha. Koth mapek medo chwe kuonde mopogore opogore kendo kaluwore kod mano, nitiere milome mopogore opogore mosebed kigolo kod bede migepe mopogore opogore kamoting'o migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi, kamoting'o migawo mar arita kwe ma iye. Kaka otenore kod mano, wantiere kod lipot mar migawo mar arita kwe ma iye ma bende osegol kendo dwani mondo wayang ni to i lipodni ang'o mantiere ka wakolo iye kendo wami ng'eyo kotenore kod pi ohula ma bende sani oseywero gwenge mopogore opogore oselal kod mwandu ka bende ngima oselal. Kotenore kod mano, migawo mano mar arita odiochieng' ma kawuono ne ogolo milome to kod lendo margi motenore kod kaka chal mar Kenya en kaluwore kod midhiero mag oula ma bende okwako gwenge mopogore opogore. Kaluwore kod lipodno ma ogol odiochieng' ma kawuono, ji maromo 188 gin mago moyangi ni osewito ngimagi. Ma en kwan jogo mosewito ngimagi e Kenya mangima kaluwore kod kuonde ma midhiero mag oula osekwako. Bende kaluwore kod lipodno en ni ji 125 gin jogo ma osehinyore. Mago moseyudo hinyruok kaluwore kod koth mapek mamedo chwe e gwenge mopogore opogore. Bende kaluwore kod mano, ji mapod olal kendo imanyo e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi gin ji 90 mapod ok nyal yang ni to gin kanye kaluwore kod oula mosebedo e gwenge mopogore opogore to kod pi mapong'. Kaluwore kod mano bende, miere ma oyudo midhiero ma giluongo ni ute, kuonde ma ji odake, mier ma oganda odake gin 33,100. Ka wadhi nyime kaluwore kod mano, en ni ka mierego gin 33,100, oganda manyalo bedo ni odak e mierego gin ji adi? Matiende ni ji ma oula osedaro e mier machal kamago gin 165,500. Kwan jogo ma nyaka sani oula osedar e mieregi kendo koro gin mago mojot kata nitiere kuonde mopogore opogore mag resruok moyang kod piny owacho. Kaluwore kod mano, ji duto moseyudo midhiero gin ji 196,296. Mago jok moseyudo midhiero kaluwore kod koth mapek mamedo chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Kuom mano bende nitiere kuonde ma midhiero gi osejuko mantiere kod skunde. Matiende magi skunde ma kata kapo ni oyaw skul to ji ok nyal bedo gi thuolo mar dhiye. Moko kuom skunde ma bende inyalo wach ni ji ojotie gin mago maromo 1967. Mago skunde ma oyudo midhiero, moko kuomgi gin mago ma klese okethore, moko kuomgi gin mago ma pi opong'o, ma bende koro chenro magi ok nyal dhi nyime e yo makare. Gin skunde maromo 1967. Ka wadhi nyime, pod nitie nonro mamoko bende osetim kod migawo mar arita kwe ma bende mondo mi wayangni en ni ripot mag arita yango ni counties ma bende oseyudo midhiero nyaka sani. Par ni piny Kenya nitiere kod counties marom nade? Counties 47. Counties go, counties 28 gin mago ma koro midhiero mar oula ogoye tach. Alwora ma Nam Lolwe, wantiere gi county ma Kisumu, county ma Kisii, county ma Nyamira, county ma Migori, county ma Siaya, county ma Homa Bay. Hoho mar Okak, mano Rift Valley, bende nitiere kod counties mantiere buoye kanyo mantiere kod midhiero mopogore opogore. Masawa ma piny Kenya Central be nitiere kod kuonde mag counties mage manigi midhiero ma opogore opogore. Ka wadhi nyime, wabiro ng'eyo to gin mage mamoko ma bende nitiere kod midhiero. Ugwe mar Kenya, mano Upper Eastern, gin bende gintiere kod midhiero mar ohula. Wantiere gi imbo mar Kenya, mano Western, moting'o counties ma kaka Kakamega kod alwora mage, mago mag Busia, ma kuonde ma oting'ore kaka Budalangi, gin ma bende nitiere kod midhiero. Wantiere kod county ma Nairobi, no kuonde dak mopogore opogore e county ma Nairobi. Juma mokalo nyakwar Ramogi gin mago mane opong' kod pi, kendo oganda gin mago bende thothgi ne dwaro mondo mi oresgi. Thothgi gin ma bende pi noywero mier kata kuonde ma gidake kaachiel kod mwandu. Ka wadhi nyime, wantiere kod ripodni pod oyango mathoth kotenore kod koth mapek mamedo chwe. Counties moyudo midhiero e seche 24 mokadho. Magi counties miwacho ni e bwo seche 24 mokadho oseyudo midhiero kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. County ma Nairobi pod en namba achiel kanyo ka entiere kod gwenge mopogore opogore ma pi pong'o, kuonde ma oganda luwo, kuonde ma oganda dakie, yore mopogore opogore ma bende koro odin mok nyal ti godo county ma Nairobi. Wantiere kod county ma Kajiado kod alworane, wantiere kod county ma Nakuru. Ka wang'iyo county ma Nakuru, midhiero ma bende ne omako oganda jo Kenya gi buok ma bende oganda mathoth nowito ngimagi en Mai Mahiu. Bende otimore mana machiegni kaendi jumani mokalo ni ma kwan oganda mathoth nowito ngimagi, oganda mathoth pod imanyo. Mago counties mosebedo ka yudo midhiero. Ka wadhi nyime, pod wantiere kod counties ma oyudo midhiero e seche 24 mokadho, wantiere kod county ma Mandera. Ma en county mantiere nyandwat mar piny Kenya. Aeto wantiere kod county ma Homa Bay. Uduto ung'eyo ni e county Ma Homa Bay en achiel kuom counties mawuok e gwenge mag Luo Nyanza, ahinya to gwenge mag Sindo ma bende ohula momomore ncha oywero, ka bende oywero mier mopogore opogore, mwandu kethore. Kendo iseneno kanyo kata ka e kinde mokadho kanyo gavana osewuok oko kendo yango ni gidwaro kony kowuok kuom jogo ma gin jo-Samaria mang'won, piny owacho kaachiel kod bende iwacho ni riwruok mar Msalaba Marakwar, Kenya Red Cross, bende osebedo ka nitiere kanyo ka oganda dwaro kony mopogore opogore. Aeto wantiere kod county ma Murang'a. Ka wadhi nyime kaluwore kod lipot ma bende ogol kod migawo mar arita kwe ma iye, wantiere kod counties ma pod oyudo midhiero e seche 24 mokadho. Wantiere gi weche mag sienyruok mag lowo. Mago lowo ma koro ka pi osepong'o bedo mayom yom aeto sienyore. Iyudo ka kuonde moko gin wang' apaya mosienyore, gin gode mosienyore, ma bende gin moko bende sienyore kendo ketho udi. Wantiere kod county ma Murang'a, county ma Nakuru, mano Mai Mahiu, mago bende waseneno lipot mopogore opogore. Ka wadhi nyime pod wantiere kod gino ma lipodno yango mathoth. Chal mar yewni. Baparo ni juma mokadho migawo mar arita nogolo chik mondo mi jogo mantiere e duol mopogore opogore mag arita e counties mondo mi otim nonro e yawo duto mantiere pacho kaendi. Ne gitimo nonro mondo giyang kaka chal mag yawo go ne gin. To e yawo manotime nonro go, yawo 192 gin mago ma medo pong', kata moko kuomgi osepong' kendo pigegi osechako kendo ke. Gwenge mag masawa ma piny Kenya, yawo 60 gin mago moyang ni e kinde mabiro gi kata sa asaya gin mago manyalo bedo ni nyalo pong' kendo nyalo pigegi nyalo o kendo kelo midhiero. Gwenge mag Eastern, mago gin gwenge ma bende yawo 39 gin mago minono kendo iluwo machiegni. Gwenge mag Hoho mar Okak, gweng' yawo 92, 29 gin mago ma bende wacho ni gie sani ginyalo pong' sa asaya, kata moko kuomgi osepong', kata moko pigegi osechako oko. Ka gwenge mag Kadhowath Nam Chumbi mano Coast, yawo 22. Kadhi nyime kuonde mosegoye piksen kendo oseng'e ni gin yawo machal nade. Kwan yawo ma bende osenon kaka nayango ni gin 192. Gwenge mag Imbo ma piny Kenya, yawo 21 gin mago ma sa asaya iwacho ni gin mago manyalo pong' kata gimedo pong' kendo pigegi nyalo oko. Wantiere kod Nairobi, wantiere kod yawo 12. Gwenge mag Nyandwat ma piny Kenya, North Eastern, yawo 5. Gwenge mag Nyanza gin yawo 4. Ka wadhi nyime kod lipodni en ma pod oyango mathoth nyakwara Mgajwang', to kod mago bende oyango ni odhiambo masani gin counties ma koro dwaro kony. Kony ma kamae gin mag chiemo, kony mag thieth, kony mag kuonde ma ginyalo dwaro mondo mi oganda onindie, kony mag gik mopogore opogore ma oganda nyalo dwaro kindeni ma gikale midhiero mathoth kaluwore kod koth mapek mamedo chwe. Counties gi oting'o county ma Nairobi, county ma Kirinyaga, county ma Homa Bay, county ma Tana River, kaachiel kod counties mamoko mabiro ng'iyo mbele kaendi ma bende gidwaro mondo mi giyud kony mopogore opogore, mago ma bende gidwaro e kindeni ma koth medo chwe. Tarik ma kawuono ma tarik 2 dwe mar 5 higani nyaka tarik 6 dwe mar 5 higa mar 2024, nitiere milome manogol kod migawo ma koro chal mar kor lwasi ma bende yango ni koth mapek biro medo chwe. Counties ma dhi bedo gi koth oting'o kanyo alwora ma Nam Lolwe, county ma Kisumu, county ma Kisii, county ma Nyamira, county ma Migori, county ma Siaya kod county ma Homa Bay. Ma gin counties madhi medo yudo koth mapek e kind tarik 2 ma odiochieng' ma kawuono nyaka tarik 6 dwe mar 5. Mano tiende ni e thuolo mar ndalo 4 mabiro, gin gwenge ma pod dhi medo neno koth mapek mamedo chwe. Wantiere kod counties mantiere hoho mar Okak, mano Rift Valley, gin bende gidhi medo yudo koth mapek mamedo chwe e gwenge mopogore opogore. Bende wantiere gi masawa mar Kenya, mano Central, counties mantiere alwora mar masawa ma piny Kenya. Bende kind tarik 2 nyaka tarik 6 mago ndalo 4 mabiro dhi bedo kod koth mapek machwe. To wantiere gi ugwe mar Kenya, mano Upper Eastern, gin bende gibedo gi koth mapek mamedo chwe. Kaachiel kod imbo mar Kenya, mano Western, bende dhi bedo kanyo kod koth mapek mamedo chwe. Wang'iyo moko kuom milome bende ogol odiochieng' ma kawuono kod migawo ma koro chal mar kor lwasi. Counties moko dhi bedo gi koth oting'o Nyandwat mar Kenya ma North Eastern kaachiel kod county mar Nairobi. Omiyo ka nitiere counties gi e thuolo mar ndalo 4 mabiro, koth mapek pod biro medo chwe kendo idwa ni mondo mi ibed akicha ka ichwalo chenro magi mopogore opogore. Ka wadhi nyime kanyo wantiere kod Mombasa, Tana River, Kilifi, Lamu, Kwale, Taita Taveta to kod Garissa gidhi bedo kod yamo mapek. Kinde ma koth medo chwe bende nitiere weche mawacho ni koth chwe kod auka yamo. Yamo mapek dhi kwako gwenge machal kama e kinde ma koth chwe, gwenge ma Mombasa, Tana River, Kilifi, Lamu, Kwale, Taita Taveta kaachiel kod county ma Garissa. E kinde ma magi timre nyakwar Mgajwang', nitiere ote ma bende ioro ne oganda jo Kenya mondo mi gitimre nade, giikre, gibed makare mondo mi kik giyud midhiero e kinde ma koth pod ochwe. Nitie kuonde ma apaka mapek biro medo betie, magi jok madhi e nam, ka in ng'ato matiyo kod nam mopogore opogore ahinya to joma tiyo gi nam ma Kadhowadh nam chumbi, apaka mapek dhi bet e gwenge mag Kadhowadh nam chumbi, mano Indian Ocean. Ka pod wakolo i lipot ma bende ogol kod migawo mar arita kwe ma iye kaachiel kod jogo makoro chal mar kor lwasi. Jopiny okwa mondo mi obed motang'. Matiende ni kinde ni ma koth mapek medo chwe. Nitie gigo ma bende ikwayo mondo mi itimre nade, ibed godo akicha. Nitiere nembe, aoche, gin mago ma bende gie sani wacho ni medo pong' kendo ng'ato ang'ata matiyo kod gik machal kamagi onego bed akicha. Aoche medo pong', yawo medo pong'. Iwacho ni kik iriemb geche e oula. Kinde ni en ma bende wacho ni ng'ato nyalo wacho ni oula chalo mana bende inyalo ng'ado gi seche gikwa ni ibed motang' kik iriemb nyamburko e oula, kik iwuoth e oula. Nitie jogo bende kama oula opong' ng'ato medo temo ka onyalo ng'ado mondo mi odhi komachielo, ikwayi ni mondo mi kik ing'ad oula machal kamano. Aeto kik ibwogi e bwo yiende. Koth moko chwe, polo mil, mor mar polo nyalo kelo midhiero, omiyo ka koth chwe kik ibed ng'ato manyalo buok e bwo yien. Aeto kik iwuoth e pap e kinde ma koth chwe. Pap matangalare, maonge gimoro amora mantiere e alworane, kata mana pap maler inyalo goyi kod polo, omiyo kik iwuoth e sach koth. Lowo nyalo sienyore sa asaya nyakwar Mgajwang', ikwayo mondo ji otim nade, ji obed motang'. Aeto yamo mapek nyalo ketho udi kaachiel kod yiende. Magi gin gik moko bende inyisi mondo mi ibed godo motang' nyakwar Mgajwang' e kindeni ma bende koth mapek iwacho ni medo chwe. Nyakwar Ramogi, magi gin moko kuom ote ma bende ogol kanyo kod migawo mar arita kwe ma iye kaachiel kod migawo bad migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi. Jopiny alwora ma nam